hapa kwa TikTok, hapa kwa TikTok kuna wajaka wengine wako kuna wajaluo kumofuo kai, kuna jaluo mofuo kai, kuna jaluo motaroreka, kuna jaluo mokomoda dilgo kai. Ka yin jaluo ambayo yin jaluo mai TikToker yin kimbele ni itak Raila Amolo Odinga, ilo sukum Raila dungo marach, iyanye ikejele iwachango siyo muguna notimango no wachango muguna odhiombo apologize kwa sababu muguna no wacha diera akwa ika injaluo obo manyi obo wango dalani obo bango dhogi obo goyi obo deal kodi ki support muguna didagi muguna America kumodaki cha manyi muguna didaga America kucho unejo luo ambao kaye moko kwa kura sani ko ishifu Raila kaye unejo luo makaye kwa sababu mtu wako kura dutu wadhi kwa kura unejo luo munindo mwacho nikata wakone ya kura bokao unejo luo mutaro rukai da moro duto ken marwa nganya duto ken marwa ko nganyo muketo kan nungenjo gi nganyo ni kechango okia ko pendu ubongiso wani finance bill yani finance bill ngeni finance bill ifanye uchunguzi gani mingeni finance bill juluo mutaro ma TikTok kai juluo mutaro ma TikTok juluo mutaro ma Twitter ka juluo mutaro ma Instagram juluo mutaro ma YouTube juluo mutaro regi unbo waneno to wanjo luoko wacho no moso ko wacho no moso ngato wan ko wacho no mosi weri gi machia to majensi ni mocha kore nyoroni wan ko sebe no wacho no mocho no ono deal kode accordingly akwau gi nguono gi kwe dawo no ken marwa nitie gi madhi mbele kata unukia dawo no ken marwa hii ni set up dawo no ken marwa ami warning mogik gol dhogi kuom loso kuom Raila Amolo Odinga marach waluorore uru ka inja luo to waluorore luo land bobet in bobet refugee luo land to nyuli luo land nyithindo ma mere gi obiro go kaegi nyithindo ma mine gi obiro go kaegi luo kaegi loso kuom Raila marach ka un